tulo kod ywaruok e rombe mag siasa e pacho ka. Timbegi bende kelo kwan mamalo mag tho kod kethruok mag mwandu ka bende obila nenre ni tich otamo. Kata obedo ni singo nochiw kod jatend piny Kenya William Ruto kanyakla gi jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ni gibiro rakore kod jonjorego. Jopiny penjore ni nyaka karang'o kapok sirikal okaw ndawo malong'o. Lilian Atieno ntiere kod ler. We now go to political rallies, and then we have goons. Our security agencies must do their job within the law. En singo manyochiw kod jatend piny William Ruto e wi rakruok gi jonjore makelo tulo e romo mag siasa. Singo ma bende nochako nuo kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kowacho ni thoth jonjore imako. The DCI is already analyzing that CCTV camera. One of them was arrested immediately and a number are being arrested. We will take those people to court and they will be held to account. Kata kamano, thothgi iweyo thuolo kosechopgi e doho. Tuko sawa, twendeni, twendeni, twendeni. Kata obedo ni sirkal osebedo ka golo siem mager ne jonjorego, bende kaka timbe njorego medo mako mach e pacho ka. Twende, twende tu. Odiochieng' mar Jumapil, kweth mar Linda Mwananchi nyoyudore kama tek ka gimenyore wang' gi wang' kod jonjore, rakruok moseyangi ni nyokelo tho ji ariyo, ka mamoko buora bende nyoyudo hinyruok. Kopogore gi Homa Bay, ne en Gilgil kod Nakuru Town West, kama ne safar mar nyamburko mag jatend DCP Rigathi Gachagua nochiel kod kite. Kata ute lamo nokowe chien. Jonjore nenore kama medo timo tama kendo ok giluoro kata duond jatend piny. Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko. Shida ya goons sio watu vijana hawana kazi, sijui ni nini. It is errant or wayward political leaders ambao they go deliberately recruit na kuchukua goons kutumia for because they don't have alternative political policies. Penjo en ni dipo ni sirkal jonjore osetamo wang'gi. Lilian Atieno, Ra.